Ndala ndalo ariyo adek manyoseaye ni ma koro wach ni oh, ni kia ni taxation ni malo, kia ni jo Kenya dhi marach, kia ni president owinjo mi wisdom. Mano ok en lemo mar adieri. Aya. Mwalimu Dawidi, en lemo madieri koso en ang'o mane otimore kar kae? En ang'o mane Gachagua temo wacho ne jatende e kinde mane olosone? E kinde moseduokne bende security mare, ma oduok odiochieng' manyoro GSU gi ang'wen, marito dalane gi maringo kode nyamburko, nyamburko ariyo bende oduokne bang' kane oseywak koa osiptal ni nomaye gige duto. Weche ma daher wacho kuom Gachagua ng'eny ma kachako to ok dirum. Aya, ket aketa machuok kare Thuolo koro. ni ka waidho ga ndege tikonwa ni ka ndege diyud chandruok moro amora to kik ichak konyo ng'ama chielo kapok ikonyori iwuon. Tiende ni wacho ni kik igol opil mach me wang' ng'ato kapok igolo mari. Ka nitie ng'ama dwaro lemo e piny Kenya ka, en Gachagua. Odwaro lemo mar kech to kod lemo mar res. Dwa ni mondo orese to kendo dwa ni mondo Nyasaye okeche. Ing'e ni Rigathi Gachagua kaka nowuoyo e kanisano, osewito ratiro mare mar bedo jalup ker. Nikech katiba wacho ni en e onego bed jakony mar ker. Ng'ama isewacho ni okia tich, tidhi konye timo tich mokia no. Ng'ama isewacho ni ne dwa negi, idu pod idwa bedo iwuotho bathe kaka jakony mare. Ok ang'e gima Gachagua pod laro e kot nyaka kawuono. Nikech o, chik wacho ni onego bed ni Senate ema gole e tich rume. Onyalo mana dhi e kot oneno ni yo manogole go no rach. To king'iye dwaro mare to ok odwar ni mondo oduoke. Odwaro ni mondo gino oluwe adhi e kot odhi adhiya odhi adhiya kik ng'ato kaw. Ochalo dhako moro mane nyathine kosetho to tuo ne nyathi moyud machiel mangima nopogne gi ji ariyo. Tiende nodwa ni ka ok onyal bedo DP to ng'ama chielo be kik bedi. Nyalo bedo ni en chenro mar ketho sa ne doho En kod chenro ok chenro nyal mar bedo sirkal. en chenro mar ketho sa. Ing'e ni nitie kit Gachagua moko ma higni gi te nonego bed ni useneno. Ne osiko gimoro ka ma en ema owacho kende ni en truthful man. Onego bed ni wan mwawinjo koja adieri ema wawacho ni en truthful man. To sama owacho ni en truthful man no, joge to keto wacho ni the president is a liar. Omiyo gigi gin gik ma nyaka ung'i kit ng'ani. Gachagua muneno ni kane ochako tich, jating' ndai mare maduong' miluongo ni chief of staff ne en wuod Luo. Sama nogole nwaparo apara ni mano ukabila ma kawaida. Kare nitie gik mang'eny manopango mane ok odwa ni ng'ato ne. Omiyo mago to wabiro wuoye chieng' machielo ka thuolo ka thuolo ochako neno. Kowacho ni president ni Kenya dhi marach. Ochako neno ka Kenya dhi marach karang'o? Sama ne wagole e tichni. Emochako neno ka Kenya dhi marach. Omiyo ok en truthful man. Kisungu luongo ni en brazen man. A brazen man en ng'ama nyalo wacho gimoro amora kata gima kuodo wich. Mano en. Gik mane owacho kia ni, ni Murima, kia ni jomoko onge shares ka. Gika kuodo wich ma kata an ok anyal wacho an mineno atin e ginene. Koro gima dwaro ni gima notemo timo sama nowuoyo e kanisa, nodwaro thuolo mogogo jatende. Koro iwuondori niya, ni mara umany ng'ato oluokne mak kotini. Ok odwa wacho ni koti mak olil. Ok odwa wacho ni president ok rit Kenya maber. Koro onyiso ji ni olemne mondo orit Kenya maber. Mago pondo e tok gine tipo njugu. Ndalo moro kane wan e form 4 to ne nitie ng'at moro nohero kong'o kabisa. Koro ka noa metho e tok chiel to koduogo e sikul to neno ka headmaster ochung'. Koro pap kama wagoyo mpira ne nitie oboro ne donge e ndalo molor sikul. Koro odhi opondo e tok oboro ne ni e. En ing'e ni ma koro wang'e ok ne headmaster nikech oketo wang'e opimore gi oboro. To headmaster to nene. Mae opondo e tok tipo njugu tok oboro. Ema oponde kogo kerne. Omiyo thuolo ma wan go sani onego bed ni kata courts be koro ng'iyo moral authority modong'go mar bedo jalup ker. Ng'ama isekoni idwa negi, ng'ama isekoni ok ti Kenya maber, ito pod idwa bedo jalupne kidhi kode kanyo. Aya. Erokamano. Nyakoro mogo jwang' weche thoth ahinya mar Gachagua ang'e ni Joyce Oduor ang' dhigo mbele kochopo kanyo saa adek e chenro mar mbaka oromo. Wadwa ni walok tanga kendo warang ane kama